Yesu, Nyasaye moloso kinyi makawuono mar wuok tich. Jehova Nyasaye ma jahono, kochiewa kendo pogo kindwa kod tho. En ng'wono maber mondo Nyasaye ochako dwoka ka, mondo apor kodi wach moro achiel ma Ruoth ochiewago kendo Nyasaye omiya mondo apimgo kodi. Mawuoyo kodi en Bishop Francis Oduor Opell mar African Revival Center of East Africa Kayole. Ajalego ajamur, adak e Nairobi ka e piny Komorok. Nyasaye ochiewa kod weche maber mowinjore mondo wapor kodi jawinjo. Kendo kapok wadhi e wach moro amora, we walam Nyasachwa mo owinjore wagone erokamano mosechiewa gokinyini. Agoni erokamano Ruoth, Nyasaye molo nyiseche. Ipogo kindwa kod tho e kinde mag okinyi makawuono michiewa bwa neno, wagoni erokamano. Akwayo mondo ilos winjo mar jawinjo. To go wang'i e thurwa e piny Kenya ka. E kinde mwan kod uchaguzi kod yierogi, ing'eyo nyithindwa. Nyasaye sergi kuom masiche kod gik madgidonje kod lwenje matek. En okinyi maber, ji mathoth wuok kendo moko dhi e kibarua. Giidho gik molos kod lwet dhano, moko ni apiko, moko ni geche, moko riembo mag-gi. Akwayo mondo sergi e kinde magin e ndara. Nitie joma nie safari, Nyasach polo kod piny. Moko dhi e dala, moko wuok e dala biro. Kendo moko nigi safache mopogore opogore. Gin be aketogi e lweti gi e thuolo mag okinyi makawuono. Erokamano Nyasachwa kuom winjo wa kuom lemowa. Wi ok diwil Nyasachwa mondo ipar jololwe TV gi jotich duto manie iye. Kisechiewo gi gokinyi makawuono kod kambini, imigi chia, imigi ngufu, imigi ng'wono. Kendo Nyasachwa kambini nyinge mondo ting're malo ka kalo kuom weche duto mwapogo e piny mangima. Erokamano Nyasachwa kuom winjo lemona e nying Yesu Kristo. Amen. Erokamano jawinjo, ka Nyasaye osechiewa mondo wawuo kodi. Ruoth ora kuomi jawinjo. Kendo nitie wach mosebire pachi ni tobe inyalo bedo jaloyo. Kawuono Nyasaye oora ni nitie ng'at manyalo lo lweny. Kendo kata ka lweny ger machalo go ot, ma inyalo penjo to lweny ni anyalo loye kawuok go kanye. Ere kaka anyalo idho godni? To Nyasaye oora ni nitie ng'ama dwa lo lweny. Kendo kawuono bed ni sekale lweny machal nade, bed ni kale koko, benen lweny mar tich, kata lweny mar dak, lweny mar dala, obedo lweny kata kar ohala, gibedo lwenje kata mag tuoche. Jehova ora ni fail mari ni ewi mesa. Kendo ani kwanri ka jahawi kuom wach ma Nyasaye orago manade mowinjore mondo ichikni iti mondo iwinj. Jawinjo, ka lweny oyudi, lweny nyalo miyo iwe tich michuli msara mang'ongo. Ka ng'ato yaw kodi lweny, ma inene kod wang'i, maluoro maki, mi resign. Joma thoth oseringo lweny. Kendo gimiluongo no lweny no kochomo ng'ato, to kokochung' motegno bobedo jachir. E nying Yesu mwakelo kae gokinyini, to inyalo bedo ngoro miring. Joma thoth hapgi oselal nikech giluoro lweny mager. Samoro en lweny mana mar osiepni, kuom weche mikelo manyalo miyo chunyi tho. Magi osemiyo jomoko oringo tije. Lwenje moko osedonjo kata mane gweng' kata e dala, ma ng'ato neno ka gima wuongi, mowadgi wuongi no ema koro oyaw kode lweny. Me kende osemiyo ringo, ma kata dala no ok onyal dhi. To kawuono ka Nyasaye okela ka, to adwa wuoyo kod jachir, kijana, mama, nyathi, ng'ama oneno lweny manie nyime, kata obed mana lweny mar tuo.
manye ringa Aga Khan, nyokalo na Robaspol, samoro un Kenyatta, kata ka wuoyo sani, to uwinja ka ng'at jatuo to nie pien, bo uwinjo gik mawacho ni, lweny no nyalo timo neno, owacho ni tuo no chake tiende, eka tuo donje iye, sani gino ringe wiye, iwinjo, nitie Nyasaye makelo gokinyi sani, ma ka iyie kuome kawuono, bedo jachir, to obro yweyo pi wang'i, to ibro bedo jaloch. Nitie jomok nyal lo lweny, nikech sama giwinjo duond jachien, kakoro tuo medore, to neno ka gimotho, ok inyal lo lweny gi. Adwa ni bed jachir, kawuono ka Nyasaye okela ka, mondo pimne ni nitie Nyasachwa, ma ka ng'ato yie kuome, to nyaka lo lweny. Kawuono nitie joma dhi lo lweny. Kendo, lweny moseluwi, momiyo iwacho nooyo, kata bed ni nitie mo michame dalani, to inyalo ting'o bagni mondo idhiyo. Mano lweny mamaka maka dhako, bowe nyithindo kata 4 kata 5, kata bed nyare osedhi tedo to wuok awuoka. Lweny momake kinde kod dichuo, moting' mizigo bodhi, kendo wang'e yawore ko chopo piny Nairobi kata Mombasa, samoro donje boma ma Kisumo, eko paro ni kar onge nyithinde dire. Wapimni ni Nyasaye moora gokinyi, owacho nitie ng'ama kala lweny matek, kendo lweny no Jehova ema nyalo tieko. Mano ok tiek kod bishop mawuoyo kodi ni, be en lweny mok tiek kod pastor. Lweny no ok nyalo tiek kod archbishop, bok tieke kod reverend. Me lweny mitieko ka ng'ato gochonge piny bo bedo jachir, bo dhi e nyim Nyasaye maduong', bo neno lweny magoye, mowacho ni meto lweny mar dichuo. Abro lamo ne dichuo ni Nyasaye ma Jehova kelu lokruok, ka winjo ne obedo maber, mo neno lweny manie nyime. Lweny ni kende nyalo miyo ng'ato kwa transfer, mowacho nooyo, aneno ko wino kata otieno, kata Wanjiru, ok winjre koda kara mar tich. Onyalo ndiko barupe mang'eny, kowacho nooyo, odwa mondo tere kama chielo. Iwinjo ng'at Nyasaye, kata kumidhieno, be podi nyalo romo go lweny. Wapimni nitie ng'ama inyalo logo lweny, kiyie kuom Yesu Kristo makelo ni gokinyi masani, moora ni kalo kuom lweny matek, to inyalo loyo lweny. Be ok ibidhi e transfer, ibro neno lokruok, ibro neno ka ji herore. Hera midwaro no nyalo betie ka igo chonge piny biyie. Akia na teri matek, be ineno lweny manitie, makata nyaminu monyuoligo sani okuwo kodi. Ineno lweny manitie, kata wadu ma toka ni toke, be sani okuwo kodi. Ineno lweny manitie, kata mane kanisa kamileme, ineno ka ji duto kudwari, komiti go piny nikech wachni. Be ineno lweny maluwi, ok ang'e lweny ma in go, to Ruoth oora ni nitie lweny manie nyimi, to inyalo loye kigo chonge piny kawuono. Nitie ng'ama dhi lo lweny, kano winja mos, bo neno lweny manie nyime, to inyalo bedo jaloch. Ok ang'e lweny mineno, kata ken mar tuo, nochakore gi ewi, tindo duoge nyaka tiendeni, ineno ka badeni ok yud ngufu, to nitie lweny moseluwi no mar tuo, makata ka kipim na ng'ato nyalo tami, nikech machielo nyuolore kuom machielo. To wapimni nitie daktar miluongo ni Yesu Kristo, ene mochiwa gokinyi, to wachona ni winji, wuoda nitie ng'ama kale lweny matek. Memo miya wuoyo kodi mos, ni be ineno lweny moro manie nyimi ka wane dwe mar 6, makoro wadwa chako dwe mar 7 ni, be ineno lweny ni? Wadonje dwe mar 7, be ineno lweny manie nyimi, manyo chako Januar, owilore awila, dwe ka dwe nyaka okel machielo, dwe ni okelo machielo. Be lweny ni isenene kod wang'i ma iye? Nitie joma tiyo gwenge ma oko, ta wuoyo gi ng'ama neno wang' ma iye, manyalo chiche ngimane, mowacho ni lweny maluwane, me koro dwaro Yesu. Lweny ni kende moseteri ka Sara, manye uso diel ma in go, samoro nye uso rombo, kidwaro go ngima maber, samoro kata dhiang', nye uso giri, jomoko nye uso geche, nyomoko nyoka ulon, mot singo gik moko, makata sama wueni, inyalo pegi, to lweny to pok orumo. Lweny ni kende mawuoye, ok loye kod dhano. Moko nyong'adne rieko kuom jopiny,
laktache mariek mi paro nyalo lo ni lweny mami chunyi bed gi kwe kata sama weni lweny machielo lu machielo ionge kod kwe iwinja nade ng'at Nyasaye me wach ma Nyasaye orago nitie ng'ama kale wach matek to kata kawuono kawuoyo kichiko iti mos me ywayo lweny no mikete wi mesa me wacho no oyo wach ni asewinjo ane ma lweny goya ma nyithindo lweny goya mar puodho lweny goya mar kes mar loan mane wakao lweny goya mag fitina kara mar tich mar ohala to iywayo wach no mos mikele wi mesa mi wacho na winjo gima jati Nyasaye ni wuoye ane maneno lwenje mokenyima ane maonge kwe dala ane maonge kwe kuom nyithindo ane maonge kwe kara mar tich ane maonge kwe kara mar ohala ane malwenje moko goya kata kama leme kata gi jirani aonge kod kwe to lweny ne kikete wi mesa to inyalo yudo konyruok kata ka en dhako bi neno lweny magoyi kata ka wuok kuom dichuo miwacho no oyo kiwuoyo kuom lweny dichuo ni ola gi lweny en lweny ma kama iwuok to kelo machielo chunya gombo kuma dadhiye kata kama nyalo yude rosruok iwinjo ng'at Nyasaye lweny manie nyimini Yesu kende manyalo tieke mok tieke gi dhano kani yebigo chonge piny kabur anoloyi idhod chunyi ma iye mi wacho ni kiwuoyo kuom lweny to lweny ni an maneno nyithinda uchiel mana nyuologi lweny osegoyago gisomo nyaka moko nigi degree diploma moko notieko form 4 moko na tere courses madongo to onge manyalo yudo tich joma fundu ajuoke jondagla jogi oramo kuom nyithindo bi neno lweny no gwang'i mi wacho no oyo kiwuoyo kuom lweny tane maneno lweny abro dhi nyim Nyasaye maduong' masewinjo message mare ni Jehova maloyo lweny kawuono ka ng'ato yie moneno lweny gi wang'e lweny matek manie nyime mogo chonge piny mo wacho no oyo abro lamo Jehova to nyako yud resruok obro lo lweny iwinjo nade tie lwenje mosemiyo mono tweyo bage bodhi tie lwenje mosegoyo chuo mowe tije nitie lwenje mosemiyo kijendo dare dala nitie lwenje moseluor gi tuoche ma daktacho ng'udho nitie lwenje mosemako ji mowuotho Nairobi botieko bodonjo Mombasa botieko boringo piny Tanganyika mondonjo nyaka Uganda lweny kendo osemiyo sewuotho motieko mwandu modong kod lwete nono lweny mane manie nyimi bene no kaka lweny no chakore nitie ng'at manyalo make gi kanyo be nitie ng'at manyalo tieke nyinge ni Yesu Kristo memo ora ni jawinjo mobet pinyno ni kod lweny moro matek lweny manie chunye lweny no osebedo siri kuome ng'ama nyalo pimo ne onge kopimo no osiepe to gogo mbaka to lweny manie nyimino nitie ng'ama nyalo tieke kata obed tuo kata obed laro gimoro kata en lweny manade to onyalo rumo kawuono we wasom ndiko matin e Zaburi 20 kende mondo wawinj ni Jehova pango nang'o kuom lweny manie nyimi ndiko lero kama e Zaburi 20 lamo mar loch nitie lemo mok kel loch kendo joselemo mal duoko tamore giselemo mapogi neno loch mar Jehova gimomiyo pogi yudo duoko pok gineno gima tek manie nyimgi gilemo ni jilemo be wach no pok obedo ne malit wach no pok ogolo pi wang'e wach no pok omiyo tweyo chiemo wach no pok omiyo nindo piny mokawo muma mokete wiye mopenjo koma no okier go momiyo nyaka sani Nyasaye otamre duoke wach no pok omiyo chiew gokinyi mogo chonge piny e dier ode kolemo kende karawura olemo ma onge ng'ama ng'iye olemo ma onge ng'ama wacho ne mondo lem wach no pok odonjo ne malit yani lweny no pok onene yo maber to kawuono nitie lemo mar loch makan dichuo kata dhako yie kata nyathi mawinjano mo wacho no winjo nitie karo lamo maka ng'ato lamo
to jochiendo luoro kendo loch nyalo neno mobed jaloyo mawacho ni kang'ane manyo nyithindo kuduogi e dalani karo nyithindo gi ochako donje dalani lwenje manyo mager manyo ni nyimgi lwenje go lal te akia ni winjo nade asepimo ni nitie lamo kawuono makani yie to nyake yud duoko me lamo makawuono Nyasaye ora ni mondo anyisi ni nitie yo minyalo lamo go malwenje manie nyimi go lal jomoko kia kaka onego gilam jomoko kia ni Nyasaye duoko jomoko kia ni ka ng'ato go chonge piny moyie kod chunye ma iye moneno gima nie nyime mosiemo ni Jehova ratiro mowacho ni lweny maneno ni lweny ni e dala lweny maneno ni en lweny mar nyithindo lweny miwuoye ni en lweny mar tuoche lweny miwuoye ni en mara mar ohala lweny miwuoye ni en mara mar kes sama ng'ato anosiem lweny ma en go ok ine lemo to pok isiemo lweny be pok mirimo maki kod lweny no me wacho no lwenja ni en mar tich kendo kata kiwacho ni ji dwaro transfer an masedwaro kiwacho ni ji dwa we kambini an machunya gombo wuok e kambini lweny no kani sieme sani to nyaka Nyasaye mi ibed jaloch kendo nyaka Nyasaye ting'i malo iwinjo nade ng'at Jehova iwinjo nade adhi somo kod muma iwinjo nade be seneno lweny mawuoyeni iseywaye kata ka gin nyithindo iseketo gi e mesa ka en lweny mar dhako iseketo dhako to ka en lweny mar dichwo iseketo dichwo e mesa nikech kawuono nyaka isiem ni Nyasaye lweny no ka en mar tich isekete tijno isekete wi mesa ka en mar lowo to iseketo lowo no to ka en mar gedo iseketo odno wi mesa me wacho ni me ot masepango na dhi gero dala to tamre ang'ado yien butuo awang'o mutafare bukethre akelo kuoyo bulale lo awolo kokoto budhi lweny ni isekete wi mesa apenjo gimiseketo nikech nitie Nyasaye madhi bedo ni jaloch kawuono kiyie to ineno bad Nyasaye sani me wach madhi lamo nego Nyasaye ora kawuono gokinyi sani mawuoyo kodi ni nitie ng'at madwa bedo jaloch kendo idwa lone lwenje matek manie nyime ang'o mandiko wacho Mumb Nyasaye wacho kama Ruoth Nyasaye mondo owinj ywakni e kinde ma ine chandruok Nyasach Jakobo mondo riti Nyasaye dwa winjo ywakni e kinde ma ine chandruok kendo sani tang'e ni kale chandruok matek gowi machielo lo machielo tich onge ohala gi go piny cases ni tich warnings oromi tuoche romi ji tuo dala sani ine chandruogno kel ka nikech Nyasaye dwa winjo chandruogino kendo odwa ni mondo miye chandruok ratiro we badho kod chandruok choma chandruogno tir ti wach ni mer lweny magoya ti pimo chandruok ni Jehova we pimo na chandruok pima ni ruoth mawuoyo kodi ni Nyasaye manigi teko no en mokela niya in gi chandruok momikale lwenje moko goyi moking'e kuma aye to dwa winjo ywakni kawuono karo nitie ng'at ma Nyasaye ok winj ywakne ng'ama onge chandruok ruoth ok winj Nyasaye wuoyo kod jok manigi chuny malit jok manigi chandruok be ineno chandruok moro minyalo pimo ni Jehova gokinyi sani be nitie wach moro machando chunyi makata kitweyo tai sani wuok idhi e kibarua to iri winja matin to ineno chandruogno kata kapodi bet matin irito sa mondo rom be ineno chandruok minyalo pimo ni Jehova monyalo ywe pi wang'i awuoyo ni nitie lweny moro magoyi chandruogno isekete wi mesa en madhi lamo kode Yesu omiyo winj gik mandiko wacho Nyasach Jakobo mondo riti kendo eno orni kony gi hekalu mare eno mi kony gi God Sayun onego oyie gi chiwo magi duto
kendo obed mamor gi misengini duto mitimo. Onego omi gik moko duto ma chunyi dwaro. Amen. Nitie Nyasaye madhi chiwo gik moko duto ma chuny ng'ato dwaro. Kendo nitie Nyasachwa no madhi timo gik madongo. Me wach ma Jehova orago kawuono. Ni nitie gik ma Nyasaye nyalo chiwo. Kendo odhi chiwo gik madongo. Ka ng'ato ywak moneno chandruok, moneno lweny mago ngimane, moneno lweny mago nyithindo, moneno lweny mago e tich, moneno lweny mago e kar ohala, moneno lweny mago e dala, moneno lwenje mago e plot komodakie, lwenjego kata gibed mag kanisa, oneno lwenjego matek, to nitie Nyasach loch dhi miye gik moko duto modwaro. Be nitie gimoro midwaro kata kawuono kawuoyo kodi gokinyi, nitie wach moro machandi, be nitie wach moro ma dhi gi chunyi, be nitie wach moro mineno ka dhi go ot, wach manyalo dhi kod dala, wach ma kata kilemo to ka chunyi otuomore to ineno kane malal, yani wach no dhi kod tekoni, wach no kende ema Jehova orago gokinyi. Iwinjo nade ng'at Jehova? Be nitie wach moro machendo chunyi ratiro ma Nyasachwa nyalo ywe pi wang'i ma ibedi e jaloch? Me wach ma Jehova orago. Iwinjo nade ng'at Nyasaye? Be inyalo kele wi mesa? Ruoth ndiko niya, kawuono obro miyi gik moko duto ma chunyi osebet ka dwaro. Be nitie wach moro ma chunyi dwaro? Be nitie gimoro ma chunyi gombo? Be nitie gimoro ma chunyi wuoye ma inyalo pimo ne Jehova? Me wach neno, oyo adwani mondo adoga ge dalawa, Jehova dwani mondo adhi aged. Nitie wach moro ma chunyi wuoye, adwani Nyasaye miya ka dak, Jehova dwani mondo igwedha, adwani mondo miya ng'ama nyalo dago, adwani mondo miya nyathi. Be nitie wach moro ma chunyi wuoye ma lweny osegoyi mang'eny? Awuoyo kuom wach moro ma chunyi wuoye. Jehova wacho niya, obro miyi gima chunyi dwaro. Ere gima chunyi dwaro osiepna? Ere gima chunyi dwaro nyaminwa? Ere gima chunyi dwaro pastor wadwa? Ere gima chunyi dwaro bishop? Ang'o ma chunyi dwaro jatich wadwa? Kata kiwinja kini kambi kanyo, ere gima chunyi dwaro nyaminwa? Ere gima chunyi dwaro? Jehova wacho no bro miyi gik moko duto ma chunyi dwaro, nikech idwa bedo jaloch sani. Lwenje mosegoyigo we paro, nikech Nyasachwa ni owacho niya, odwa ywe pi wang'i aeto miyi gik ma chunyi dwaro. Siem gima chunyi dwaro. Obed ni dwaro nyondo in oting' nyathi, Nyasachwa wacho no bro chiwo. Obed ni dwaro ng'ama idwaro dakgo, Nyasaye dhi chiwo. Obed ni dwaro dok gero dala, Ruoth dhi chiwo. Obed ni dwaro mondo iyud promotion, mano Jehova nogo. Obed ni dwaro mondo ibed johala maduong', mano Ruoth oting'o. Obed ni dwaro mondo idag gi kwe ne ma Jehova nogo. Obed ni dwaro gik midwa nyiewo, Nyasaye ne manigi store. En ang'o ma chunyi dwaro? Siepna, en ang'o ma chunyi dwaro? Nyaminwa, en ang'o ma chunyi dwaro? Me wach madhilamo kodi Nyasaye. Ang'e ni Nyasaye oora otera matek. Oneno ka be chunyi yiero. Be chunyi yiero gima ber sama idhi bedo jaloch. Ma joma nojari dhi neno kiting'ri malo. Kano wachno ot onge, to kiyiero ot idhi gero. Kano wachno kidag, to kiyiero dak tidhi dak. Kano wachno kinyuol, kiyiero nyathi tidhi kawo. Gimiyiero sani, Jehova wacho dhi chiwo. En ang'o midwaro? Oneni gi kor polo, kendo ong'i kaka iwuoyono, oneni kaka ilemono, oneni kama ibetie. Openyo ni ang'o midwaro? Ka obedi chang, ong'e ni tuo, bong'e ni kata ka wuoyo to sani dendi ok dhi kare. Sama wuoyeni iwinjo ka dendi onyosore, to owacho niya, en ang'o midwaro? Odhi chiwo sani. Siepna, en ang'o midwaro? Nyaminwa, en ang'o midwaro? Owadwa, en ang'o midwaro? En ang'o midwaro? Me wach madhi lame kodi Nyasachwa. Ang'o midwaro sani? Aneno ka ji osechako yiero, kendo ng'ato osechako keto gik moko e mesa. Gima chunye dwaro, Ruoth dhi chiwo sani. Ang'e Nyasach hono, ang'e Nyasachwa no. En kowacho notimo, be onge gima oseloye. En moora ka. Nitie lweny magoyi. Lweny no osegoyi. Ka en nyathino tisewuothe. Ino osesar. Yiendego isemadho. Gibed mag kienyeji.
to kawuono sani kuom nema maro maler ng'ama winja manigi yie ma chunye selokore mowacho nooyo kiwacho kuom lweny tane ma lweny osegoya en metuocho serama an makoko seroma dhako moro nyalo ng'ado atua nyalo kawo kitamba kamobetie ywego pi wang'e mowacho nooyo ka ruoth ywe pi wang' ji ywe pi wang'a gokinyi an mawachni oroma an maonge kwe kamadakieni obiro go chonge piny kojachir kata ka dichuo ng'iye to obiro lamo ni dichuono wacho nooyo Nyasaye kiwacho na yiero me dichuo mani miya to aneno ka koko roma kuma dhiye onge me ot mani wacho na dagie iwinjo nade siepna iwinjo nade adhi lamo kodi Jehova mar polo adhi lamo kodi Nyasaye maduong' rotera matek sani wacho noreso ng'ato sani ng'ama chunye osedembore ma chunye oseyie moseyiero gimoro ni e mesa wacho nooyo sa oromo iwinjo nade adhi lamo kodi amina Nyasaye manyalo duto Jehova mora gokinyi lweny moro nitie matek onyalo tieko sani onyalo kelo kwe kama lweny gerieno mano Jehova mawuoyo wacho ni sa oromo ka ng'ato yie sani mogo chonge piny kaka neno mama moro chunye osenyosore wacho ni kiwuoyo kuom lweny osegoya gi nyithindogi kiwuoyo kuom lweny osegoya e dak mara kiwuoyo kuom lweny goya kar ohala kiwuoyo kuom lweny goya e tija kiwuoyo kuom lweny aonge kwe kamadakie kiwuoyo kuom lweny ni oda ka ogo chonge piny koyie wacho nooyo ka ruoth mooro ng'at Nyasaye ni sani oneno lwenja ago chonge piny mondo Nyasaye omiya kwe awinjo ka Roho wacho ni Jehova wacho niya gimidwaro sani ema Jehova timo iwinjo nade ng'at Jehova adhi lamo kodi amina Nyasaye manigi teko aneno ka ruoth mulo ng'ato ka aneno ka Jehova mulo ng'ato aneno ka Jehova timo gimoro aneno ka pi wang' ng'ato wuok aneno ka ruoth mulo ng'ato sani Nyasaye ting'o ng'ato malo aneno ka Jehova chuo gimoro gik maonge yudore in winjo nade kama ibetie no sani donge neno teko Jehova ka Nyasaye mulo ng'ato aneno ka ruoth muli kama intie no tinga lweti malo riadi lweti sani nitie teko Jehova awinjo ka Roho wuoyo koda ni Nyasachwa timo ywaga wedewo gola pi wang'i wachno beda malitni Nyasachwa ema timo mano ruoth madlocho mano Nyasaye matimo owinjo ywakni kuom nyithindogo owinjo ywakni kuom dala owinjo ywakni kuom jaodi owinjo ywakni kuom chiegi mano ruoth matimo walam kodi amina agoni yero kamano ruoth Nyasaye molosa gokinyi ma sa 12 chieng' wuok tich ka Nyasachwa miya wach maber ni mama no wadwa no nyathino bedo jaloch osekalo kuom lwenje kod weche matek moko nyal kaka dhano tisewinjo lemo ne Nyasachwa igwedhe chuth mondo ngimane obed maber amen ma wuoyo kodi en Bishop Francis Opell mar Africa Revival Center of East Africa Kayole walemo kanyo jumapil ka jumapil arua kie kanesawa chakre saa 3:30 nyaka saa 8 wang'e namba na mar sim 0720 86 39 11 0720 86 39 11 warom kodi wuok tich manyien sama kama bye bye